Kanyo ni duol mochung' ne rango chenro mag wuoth makare apaya ma iluongo ni NTSA oketo maino neno ni joriemb tuktuk e boma ma Kisumu oluwore gi chike mag apaya. Maendi timore sama duolno sani koro dhi nyime gi puodho joriemb tuktuk ahinya to e kinde ni ma oganda ochomo nyasi mar Christmas. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. E alap mar apis joriemb tuktuk e boma ma Kisumu, apisas mag NTSA odich ka joriemb tuktuk opango lai marabora ne chenro mar puodhogi. Chenrono manie jumbe mar adek biro ringo kuom dwe achiel mangima pachoka kaka yor keto arita makare e apeini. We intend to achieve road safety during this festive season by ensuring that our tuktuks that we are operating in the road are roadworthy. That means that they have valid motor vehicle inspection stickers. At night, it means they can be able to be seen. They have lighting systems. Their tires are okay. Gidwaro kendo gima gineno maduong' ni sakasa mang'ato wukadhi ndara obedi jalno man kod barupe ma serikal oyiene mar bet ndara kendo tuktuk madhi ndara kata mana gari madhi ndara no obedi ma serikal osepodho kendo nigi gik moko duto monego bed go ndara. Thoth joriemb tuktuk kotelnegi kod jakom margi Michael Otieno Mboya wacho ni mae en ondamo madhi miyogi lony e tiyo makare gi chike mag rito apaya to kod miyogi kwe ka gitiyo e kindegi mag nyasi mag sikuku kod kinde mabiro. Gino sakao koro ma wik mar adek wasatimo ne ji inspection maromo dhano 700 wasatimo inspection. Waluonge ni free inspection nikech waluongo gi ka to watimo inspection. The reason momiyo watimo ma en ni jawa osebedo koluor ga dhi inspection ni mwalo kuicho ndi tich bedo matek. Koro wanyiso ni bianeuru mondo watema ne uru mondo wane teko mar gino noendo. Bende mondo chenro ni ochop kare, NTSA kwayo weg matatu kod weg tuktuk mondo lure kod chike mag rito apaya moting'o rango kwan jowuoth magiting'o, bedo gi rang'ok ng'wech kod weyo riembo ka gisetiyo kod yedhe mamero ji. We want to sensitize to the members that they should not carry excess passengers during this season. I know there is the temptation for carriers to be able to make so many trips. So one of the challenges we expect is overspeeding, which they should not do. And then we know it's also a festive season where there's a lot of drink driving. Please don't drink and drive. The most common violation is carrying excess passengers. And we want to appeal to wananchi to continue reporting. There is the Twitter, the social handles. If you see there is a speeding vehicle or excess passengers or any traffic violations, please take a photo, post, we will act on that. Apisas mag NTSA kachiel kod obila kori kwayo mondo mi okungo gol siem ne derepe manyalo bedo ni rocho chike mag apaya tilo mokwongo kapok okawnegi ondamo mag chik mondo onya winjruok e kindgi. Request mwakwayo jo NTSA and National Police en ni ka ja tuktuk ochung' to ineno ka en gi makosa achiel akwa ni miye warning ni makosa ni idhi lose next time koro make idhi mondo idhi chaje. Mano biro miyo jowa bedo mang'iyo godo gi sirikal ok meko ma kochopo timaki to ikia makosa miyo maki mane omiyo samoro nyabe ni jiringo. E kinde ni ma jiwo joriemb tuktuk mondo obi oneni gi duto chop giko higani oyud ka osepodhgi kod NTSA ma en ondamo manyime mar neno ni jogo matiyo kod wang' apaya olure kod chike kaka owinjore kaka yor duoko chien masiche mag apaya pachoka ahinya to e kindegi mag sikuku. Tuktuk kochopo higa manyien wadwa ni ji to bed gi inspection sticker nyiso ni sirikal oyie mondo tuktuk no ringe ndara. Wadwa ni gigi te nyaka bed gi insurance maka biro idho in case of accident kich accident ok wang'e sama timore. Ka wadipo ni achiel kuom oyudo accident to yudo ka wan gi valid stickers kod valid license wabedo godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.